Belio Kipsang kae ong'ama osebedo e sirkal kendo ne en PS kaka sani en PS. Koro onego beni no ose kuodho ne jatelo wach. Remni wasebedo ka wan go, remni onego beni koro en gima watieko wachni. Saman bende jatend piny ne timo campaign. Nowacho ni rem mosebedo ka nitiere e sekta mar somoni ma rem modhi tieko. Koro kaka ma bajet ne mokuongo no onego beni en gima okete chunye kabisa ma kane deficits miwacho ni bedo gago no nyalo bedo no onyisowa ni igni mokalo gi magi e deficits mosebedo. Koro igani to adhi kete nus mar deficit ma osebedo ka nitiere kata manyoche nitiere higa mokalo, to kochopo hika mar 2 e telo tadhi tieko gini. To konego beni koro wachako bajet ne mokuongo to kendo wachako mana gi ywak ma osebedo ka wan godo. Omiyo ok en ranyisi maber ni gima chal kama pod